Odhiambo machielo majaber marwakni machiegni yudo weche wa manyien bang' kinde ma oganda jo Kenya nyobedo gi dich maka kod kacha kotenore kod yiero ma 2022. Kabende tarik 16 dwe mar aboro 2022 seche 26 kama bati nyaka ne gol yiero maduong' mar jatend piny Kenya. Nyaka sani endi oganda pod nigi paro mopogore mag golo. Koting'o bende jachung' manelaro kom nogo tiko mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga bende golo wacho di chima kawuono. Sejogo gonya nyakora mgajwang bende apisas karamana commissioners ang'wen mago magdul matao yire pacho kamar IBC bende koro wuok ka bende giwacho ne gin gipogore gi duoko go mano ogolo odiochieng' manyoro. Dibed gi gombo mar ng'eyo ni to bang' koselanda jaloch yiero mar Comten piny Kenya ginang'o gini matimore nyakora mogi wan kod mathoth ahinya odhiambo ma kawuono ka wang'iyo ni mago mosebedo katimore nyaka nyo land duoko mar ombulu manchane jo Kenya goyo tarik 9 dwe mar aboro ni. To mokwongo wang'iyo thund weche. Figures announced by Mr. Chebukati are null and void. I do not want to fully address our strategies going forward, but suffice it to note that we will be pursuing all constitutional and legal options available to us. Raila Odinga okwedo duoko manyo lande gi IBC kayango William Ruto kaka jaloch kayango ni ratiro nyaka yudre. Contrary to the constitution and legislation, the results declared and announced did not indicate the total number of registered voters, the total number of votes cast, or the number of rejected votes, if any. Commissioners ang'wen mag IBC olero gimomiyo nyongi kuna kendo okwedo duoko manyo lande gi jakom gi Wafula Chebukati. Polisi walipofika huko wakapata kwamba ilikuwa ni mwili ya mwanaume kutoka ambayo ilikuwa haijaharibika sana, ilikuwa ingali fresh. Riwruoge makedo ne ratich oganda dwaro ni otim nonro ewi tho mar apisa mar IBC ma otelo ne yiero ma Embakasi East Daniel Musyoka manyo kwany ringre Loitoktok. Machiegni nyakora mgajwang' chenro en yiero mar Kenya 2022 ka bende pod medo mana menyo weche motenore kod yiero ma higani. Wan gi mathoth ahinya nyakora mogi nyatudri kod we namba wa ma en 33600 mano namba wa mar ote machuok kata kiero SMS. Bende nyatudri kodwa kokalo Facebook mar RAMOGI TV mondo mimi wapachi kotenore gi weche wa manyien ma wakelo ni e otieno ni mago mag yiero mar Kenya 2022. Machiegni nyakora mgajwang' nyinga Lydia Okeo ka jaloko marwa en Belinda Adhiambo. Nyinga en George Bati ka wachako to wang'iyo mago motenore gi wach mar ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga makoro wuok oko motegno ka okwedo duoko manyo landi gi jakom matayo yiero e pacho ka IBC mar yango William Ruto kaka jaloch yiero mar jalar Comten piny Kenya. Raila yango ni okenge nitie mag neno ratiro yudre bang' duoko no ma owacho ni nyogole e yor mibadhi kendo ma okoluwore gi dwaro mar chik. Jafwambo wadwa Sharon Ong'ao nigi ler mar wachno. Banglin kum dala chiel bang' jakom mar IBC Wafula Chebukati lando duoko mar lemo mar ten piny Kenya. Jatend riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga koro golo duonde kendo kwedo duoko no manyo yango William Ruto kaka jaloch. Azimio la Umoja One Kenya and the nation at large was shocked yesterday to learn that Mr. Chebukati alone decided to pronounce himself on the supposed winner of the 2022 presidential elections. Mr. Chebukati's announcement purporting to announce a winner is a nullity. We totally and without reservations reject the presidential results announced yesterday by Mr. Chebukati. Odinga manetoa kwa jopinye karomo mar KCC bure Nairobi ose Wafula Chebukati nene okoluo pende chike mapachoka iko kendo lando duokono. Owacho ni okenge moko nitie ma IBC okao mamayo jopinye ratiro margi. Kamago oting'o kodoka chenro mar kwano ombulu kod riwo ombulu go machwe land jaloch. The constitution and our laws are clear about how the IBC should conduct its business. There's no more important role for the IBC than the conduct, transmission,
and tallying of the presidential election. The chairperson and a tiny minority of commissioners have no legal authority to take weighty decisions and proclaim them at the rulings of the IEBC. Ewi pogruok e kind commissioners mag IEBC, Raila wacho ni ok en ratiro mondo mi Chebukati ne land duoko mar yiero ma ok onywando commissioners duto. 4 of the 7 protested Mr. Chebukati's actions. But Mr. Chebukati, whose mind appeared made up, did not entertain any discussion of the results. Kata odoko ni Raila okofulo elela ni riwruok mar Azimio la Umoja chwalo ng'ur margi e doho. Olieko ni gidhi neno ni ratiro oyudore ne johera magi kod jo Kenya duto. Figures announced by Mr. Chebukati are null and void. I do not want to fully address our strategies going forward, but suffice it to note that we will be pursuing all constitutional and legal options available to us. Katapedi Raila Odinga no kodo duoko mabende no chiu kodul mar IEBC odiochieng' manyoro. Koni makende ne Uganda mapacho kaendi en mar mondo med nyayo kwe. Kata kamano osingo ni chik biro kao kore. Sharon Ngao, Ramogi TV, Nairobi. Kawadhi mbele nyakora mgajuang commissioners ang'wen mag duol matao yere pacho ka IEBC kwero mokalo duoko mar yiero majatan piny Kenya manyo lande gi jakom duol no Wafula Chebukati. Commissioner go wacho ni duoko no ma olandi e William Ruto kaka jaloche laro kom jatend piny Kenya oken duoko monywando pachgi duto kaka jokanyo mag IEBC ni mar jakom margi ne otimo mano ka ok onywandogi. Bang' nyokwedo duoko manyolandi kod jakom mar IEBC Wafula Chebukati odiochieng' manyoro, commissioners ang'wen mag duol no koro wuok oko kalero gimanyo omiyo gikawo okang' makamano. Commissioners go kamoting'o jalop jakom mar duol no Juliana Sherera, Francis Wanderi, Justus Nyang'aya kod Irene Masit wacho ni muma mane gichamo ka gikawo lemogo ok oyienegi puodho chenro ma otim e yor mibadhi. We, the undersigned commissioners of IEBC, took an oath of office to defend the Constitution and the law. In the discharge of our duties, we have remained faithful to our oath of office and shall continue to do so. Giwacho ni kwan mar ombulu manolandi ni noyud kod jochung' duto manelaro komten piny Kenya okala tamalo 100 ka giwacho ni ma en kwan mogaji ranyisi ni duoko ne ok ni kare. Mr. Chebukati's aggregation was as follows: Raila Odinga 48.85%, William Ruto 50.49%, Waiga Maure 0.27%, Wajakoya George 0.44%. This summation gives us a total of 100.01%. The 0.01% translates to approximately 142,000 votes, which will make a significant difference. Bende gimedo ni duoko manolandi gi Wafula Chebukati ok nyis kwan ma jogo ombulu duto, kwan mar ombulu manokethore kod kwan ombulu mane jochung' opogore yude counties ma pachoka kaka chik dwaro. Chebukati claimed that Raila Odinga attained 25% of votes in 34 counties, while William Ruto attained 25% in 39 counties. The question is, which figures in the 34 and 39 counties respectively constituted the independent variable to warrant the conclusion of 25% in 34 counties and 25% in the 39 counties for Raila and Ruto respectively? In this regard, the results announced by Mr. Chebukati lacked a critical ingredient, namely the total number of valid votes cast to support the percentages scored by the 4 candidates.
Commissioners go bende wacho ni jakom maduol no Wafula Chebukati ne okomiyo gi thuolo manono duokogo kaka chike magiero dwaro ka gimedo ni Chebukati no lando duokogo ka okodoro pachi kaka commissioners mag duol no. As a commissioners, we did not have other results. Those are the results that we were supposed to have discussed before they are declared in accordance with the legal requirement. He did not give us an opportunity to discuss the results. He just said, these are the results of each particular candidate. They have scored this and they have met the constitutional threshold, and therefore he is going to read the results. The mandate to declare is in the role of the chair of the commission, yes, but before they are declared, they are processed, and we are saying that we did not process, and that's why they come out with glaring mistakes, and we don't take ownership of the same. Kaluwore gi commissioners go, duoko ma kuonde chung'od buche duto ma pachoka ne okoriwe kwan mogik ma jatend piny Kenya ka bende giseyo Chebukati kuom rem kete lela kwan duto mag ombulu wang' jowi madongo mag Karbagoro ma Bomas kaka no winjore otim kakoro gi chich ni nitiere gigo machal ni ne opando. Lidi nyaka gisani jopiny samoro penjore ni to bang' lendo manyogol nyoro godhiambo gi jakom mar IEBC Wafula Chebukati ma oyango William Ruto kaka jaloch. Gin okenge mage ma koro ganda jo Kenya winjo bed ni ng'eyo kapok jatend piny ma oyier ochamo muma kata mago matimore e kinde moselando duoko machalo koda Manyakwara Mogi wan kod mathoth motenore kod mago ma wanyisi gigo matimore bang' lendo machal kod manyogol gi Wafula Chebukati manyoyango William Ruto kaka jaloch e yiero no. Bati bende nyaka koro wang'eni wantiere gi yore ariyo. Achiel nyiso ni ng'ato nyalo chwalo ng'ure doho, kendo yo machielo bende ng'ato kidekre mar chwalo ng'ure doho. Wang'iye mano manyatimore ponono ni ochwal ng'ure doho. Bang' lendo mar jaloch Nyakora Mugajuang ka onge ng'ure doho. Tarik no ma bende koro ketenge mar chawo mamano en tarik 30 dwe no mar 8 higa 2022. Mama bende dhi cham gi jalo bende no landi gi dul matayo yiere pachoka mar IEBC. Kwa dhi nyime Nyakora Mogi mana kaka neno ka Lydia wacho no endo kanitie ng'ur e doho ng'ata par ni kod ratiro mar chwalo ng'ur makamano. Nyiso ni ja Kenya mora ma jago ombulu kata oken ja siasa ni kod ratiro kaluwore kod chike mag piny Kenya mar chwalo ng'ur. Ng'ur ichwalo e ndalo 7 bang' lendo mar jaloch. Koro kaka nyoland nyoro ichako kwano nyoro no kum ndalo 7 kata ndalo 7 go munjo bed ni ichwale ng'ur kik kal ndalo 7. Ji ma odonjnegi nyaka milome. Nyiso ni nyaka nyisgi ni odonjnu kendo owinjo bed ni ubedo kaka jogo ma dhi duoko bura e nyim doho. Ji ma odonjnegi ni kod thuolo bende mar chiwo duoko margi. Mano kare George Bati kaeto kamachielo bende kwang'iyo kanyo waneno ka punono wang'iye jogo ma bende inyala ter iket e bura ka punono ni ochwal wachni e doho. Nitiere kanyo duol mar yiero mano matayo yiere pachoka IEBC kaachiel gi jakom mar IEBC wach machal kod mamano dhi bedo Wafula Chebukati kaluwore ni en mano lando kendo no dhialo ajalo mabe no wacho no yombo e laro kom tend piny Kenya kaeto gi jatend piny mano yier mano landi kanino no loyo kom no mar tend piny Kenya kaeto kanyo gi jalo jatend piny ma bende no yier giduto iterogi keto nyingi e bura machal kod mano. Ka wadhi nyime Lydia mana kaka iwacho no bang' ka osechwal ma ong'e ni gin jomage madhi duoko bura tarige mag bura chwalo bura e doho nyaka gi sani biro bedo ma oko kalo tarik 23 ma dwe mar 8 mar higa ni. Mano ndalo 7 mano wawacho ka winjo bura itimo e ndalo 14 bang' kochwal bura no. Samo chwal bura no ok owinjo bed ni kalo ndalo 14 kapok ong'ad bura e wach ywak kata ng'ur motere doho. Ng'ado bura bedo tarik mare mogik en tarik 5 mar dwe mar 9 mar higa ni. Mane kaka chik motenore gi wach mar chwalo ng'ur kata bura e doho wacho e wi duoko mar ombulu mar jatend piny Kenya moyier bang' ka oseland
duoko mar jatend piny. Kara kamano bati bende ntiere seche bende doho nyalo rem ma ok oketho yiero ma kamano. Ponono ni doho ok oketho yiero nyakoro mga juang. Wadhino kanyo ka tarik mar chamo mabidhi bedo tarik mano mogik kapok okalo tarik 12 dweno mar 9 higa 2022. Ka bende ponono ni ka doho oketho yiero to yiero machielo kara mano mabende dendo gi dhongere ni runoff dibedo kanyo bang' ndalo 60. Parni runoff ni thuolo makoro doho miyo oganda jo Kenya mondo mi oikre kendo odhi mar timo mbulu machielo ka giyiero jatelo manyien e yiero mar ariyo ma iluongo ni runoff. Lydia, mago gin gik ma oganda jo Kenya nyaka koro ng'e sani makoro nyoro olando duoko kotende gi yiero mar jatend piny Kenya. Kara kawanya koro maga juang nwateo mana nyisi mago ma bende nyalo timore kaluwore gi lendo bende no gol gi moko kuom apisas mago mag duol matao yiere pacho ka mar IBC. Ka bende koro gibedo tenge gi wach motenre kod yiero ne gin wach mano olandi no ok giyiego miyo ma nyalo miyo wadhi e doho kata ok wadhi no chwal bura e doho nyakora mga juang mwanyisigo ema dhi timore. Nyakora mogi mana kaka Lydia wachane kaka en to kopogore gi mano chenro mamoko bende dhi nyime motenre kod yiero gi duoko manya olandi nyolo. Duol mar IBC ochapo ayange oboke moyiedhi mar piny owacho nying William Ruto kaka jaloch elaro kom tend piny Kenya. Jakom IBC Wafula Chebukati ochwao lendo no bang' kanyo olando ni Ruto ema ochopo kare dwaro mar chik bang' yudo kwan ombulu modhuro. Ma timore ka moko kuom jotend pinje mopogore opogore bende koro oro ote magi mag poch kod pak ne jatend piny Kenya moyier William Ruto. Jatend piny Uganda Yoweri Museveni nowacho ni gibiro medo tiyo kanyakla mar jiwo dongruok e Afrika ma Ugwe. Jatend piny South Sudan Salva Kiir osingo tiyo machiegni kode mar medo nyayo tudruok ma osebedo e kind pinje ariyogo. Jotelo moko ma oro ote gin Prime Minister mar piny Ethiopia Abiy Ahmed, jatend piny Burundi Evariste Ndayishimiye, Hassan Sheikh Mohamud mano mar Somalia kachiel kod jatend piny South Africa Cyril Ramaphosa. Weche mamoko nyakora mga juang kamiti mochung ne jiwo pare weche magarita kwe pachoka oloso bangi yiero manyocha obagi e pachoka kendo magiko ne nyolandi duoko mare. Jakom mar komiti no Joseph Kinyua mabende en jatend jotich mag piny owacho koni arita osebedo maber e kinde yiero kendo puoyo bila kuom keto maino margi ni arita makare obedo ne jo Kenya. Bende wacho ni chenro mamoko makoro dong ibiro luw komanyre gi katiba ma pachoka. Fellow Kenyans, the National Security Advisory Committee held a meeting this morning to assess and consider the security situation in the country. On behalf of the National Security Advisory Committee, I'm pleased to confirm that our nation remains peaceful and secure. We allowed all Kenyans for a high sense of civic duty and for demonstrating tremendous patience as we waited for the declaration of the presidential election results. We also appreciate the National Police Service and all other security agencies for the tremendous work they did in maintaining law and order during the election period. The declaration of the presidential election results sets in motion other constitutional processes for the transition going forward. Finally, the National Security Advisory Committee wishes to assure all Kenyans and all other persons resident in our nation that the government has and continues to take
all necessary measures to ensure that the entirety of the country is safe and secure. I therefore call on all Kenyans and the business community to resume their normal daily activities and get back to the business of building our great nation. Nakora mogika wadhi nyime twang'iyo mago mabendo tenre kod weche magarita kwe to koda arita mar apisas mag IBC. Riwruok mar okinde pachoka LSK dwaro mondo bila otim nonro kendo yango adiera ewi tho magalagala mar apisa mar IBC manyochane olal kendo ringre ne nyo yudi ka ojwang'e bungu moro e gwenge mag Loitoktok e kaunti ma Kajiado. Familia majagono no seyango ringre wuodgino. Ndalo ang'wen bang' jakom mar duol mochung'ne yiero kod kiewe pachoka IEBC Wafula Chebukati lando ni apisa margi manochung'ne yiero e kar chung' od bura ma Embakasi East Daniel Musyoka olal. We wish to inform the country that our returning officer for Embakasi East constituency, Mr. Daniel Musyoka, has been reported missing while on duty at the East African School of Aviation Center. Ringre jal manyo yudi e bungu ma Kilombero Loitoktok e kaunti ma Kajiado machiegni gi tong' mar Kenya kod Tanzania koro yange kaka mar Daniel Musyoka manyaka thone ne en apisa mar IBC. Kagichiwo wach bang' yango ringre mosenindo, Ananduku ma en nyamin apisano mar IBC owacho ni owadgino e majodalagi oyiengore kuome. Kushangaza ni kwamba mtu alipotea Wednesday alikuwa tu fresh, which means ni kama akuliwa njana usiku. Kuna huzuni sana kama familia. Tunaomba mtusaidie serikali. Ni tulikuwa tunategemea kwanza wasasi alikuwa anamtegemea sana. Ekinde no Ore Jackson Boya owacho ni chal ni Daniel Musyoka ne otamore ka wasoya mondo mi okony ng'ato e kinde mar yiero emomiyo olal gi ngimane nono ka gikwayo bila mondo mi otim nonro mapiyo mondo giyud ratiro. Kulingana na vile namuelewa, nafikiri alikufa kwa sababu ya kufuata haki. Mimi niko 100% sure hawezi taka ongo, na hiyo ndio sababu main nafikiria ilifanya hawa. Kutoka hapo ni kuomba Mungu tu atusaidie tuwe na roho ya kuvumilia na kuaccept whatever. Uchunguzi tumeanza tayari na tuko na timu ya ambao wanafuatilia hiyo kesi kuanzia DCIO na tunafanya kila juhudi ili tupate kufanikiwa, tujue nini ilimsababisha ama nini ilisababisha yeye kawawa. Obila ochiwo ler makamano e kinde mar riwruok mar okinde pachoka LSK bende dwaro mondo mi tim nonro manimba mar kolo oko jogo madibedni otimo tim mar torano. We also call on the Inspector General of Police to deploy the best investigative resources this country has to unravel the heinous actors responsible for this cruel act, and also reassure the country and indeed all IEBC officials that their service to this country does not amount to a death warrant. Duol ma ochung'ne kedo ne ratich oganda jo Kenya KNCHR oboke margi mochwe kogno kod jakomgi Roslyn Odede unyiso luoro kaluwore kod tho magalagala mar apisa mar IBC ma Embakasi East Daniel Musyoka. KNCHR ojiwo inspekta maduong' mar obila Hilary Mutyambai mondo mi otim nonro mapiyo mar chiwo ratiro ne familia mar mosenindo. Gikwayo josiasa mondo jiw joheragi mondo obed kod kwe kata obedo ni moko kuomgi ni kod ng'ur ewi duoko ma IBC nyolando. KNCHR okwayo ute mag fwambo mondo mi ochwal milome mag jiwo kwe e kind oganda jo Kenya. Bende gikwayo jotelo kod jo Kenya mondo luwre gi chike mathurka ma neno ni ratiro kod ngima jo Kenya oriti e yo makare. George Bati, Ramogi TV. Bati magi gik mamedo paro ne jo Kenya nya paro kane ntiere jogo ma no wito ngimagi yiero mokadho. Dibed ni chuno ni nyaka ng'ato ngimane lal seche mag yiero. Mana achiel kuom penjo ma ojoera ma Ramogi TV penjo ni to diponi yiero ka yiero nyaka bed ni nitiere ng'at ma wito ngimane kata apisa mar IBC ma nyaka lal.
Wageno ni ibro kaw chik dhi tiyo yo makare kalore kod wachno. Kamachielo nyakoro mga juang duoko mar riwruok ma ok mar piny owacho marango chenro mag yiero ilogo kotenre gi yiero ma higa. Nyiso ni duol matawo yiero IBC no tawo yiero e yo makare. Ilogo wacho ni kwan manyolandi kod duol mar IBC wi duoko mar kom jatend Kenya chal gi mane giyudo kokalo e nonro margi. Gipo duol mar IBC kuom tich maber ka gikwayo ji mane giyuak mondo ji ochul ng'ur margi nyim doho. Comparison of official IBC results with ILOG PVT projections. Candidate 1, Odinga Raila Amolo. Official IBC result, 48.85%. PVT projection, 48.7%. Margin of error, plus or minus 2.1%. Candidate number 2, Ruto William Samoei. Official IBC results, 50.49%. PVT projection, 50.7%. Margin of error, plus or minus 2.1%. So when the chair of commission, the chair of IBC announced the results, it was his constitutional duty to do so. Now, this is not to say that the results that he announced, whatever it is, that there could have been grievances around the results that he announced. The legal channel to deal with the results as after they have been announced is to proceed to the Supreme Court. Sechekalo kendo dakang'adore Lydia to ganda bende podo keto wangi RAMOGI TV ka gin kodwa nyakora RAMOGI wadwa ni wakaw yweyo to kapok wakaw yweyo nikech in bende setimo sinani ka in kodwa ok dang' wawe mok walidhe moko kuom ote ma wuoro. Ka bende paro medo mana wuok bati kaluwore gi lendo no mano Mariatan piny Kenya ahinya mano land nyoro ka bende nyaka gimwonya kwa yiere ni seche ma gindiko bati wa yiene ginyalo ywak thothgi gin moko ma bende ok wanyal somo ka bende sani ji pod chunygi repre pok gibedo motegno. Gima dang' ajiwe oganda ni chiko yiene ng'ata ng'ata ma ja Kenya mondo mi oter ng'ur e doho koponi intiere kod neno minyalo siro godo bura in kod nyalo mar chopo e doho mondo mi ter ng'ur mari e wachno. No kayo Naftali Oko ka wacho kanyo ni entiere awendo to gimo omako dhoge en kit lendo manotim gi duol matawo yiero e pacho ka mar IBC. Aneno kanyo ka Sarasinga kantiere Kanyamkago wang' neno kanyo West Kanyamkago wacho kanyo ni en bende pod entiere ka kada kamano jal mano osiro kata obedo ni oloka to yombo pod osire asira en pok oloko pache bati. Yero kama na inya Lydia ntiere janeno moro luongo ni Freddy Kabia Nyong'o wacho ni en owuok Ugenya to wacho ni Raila osewuoyo koro gimoro nyalo donje iya mane kaka in bendo oyuak ni. Joesh John Brato wacho ni wakawa kwe jiduto mondo kaw kwe mondo sud mbele neno kayo Kanyakwaro Racha bende wacho ni entiere Homa Bay County gin bende wacho ni Homa Bay County nitiere gi kwe kendo ji temo mondo mi ona yaka nyalo sudo mbele gi ngima neno kanyo ka Kuku George Mathim Licho Hinga Migori County bende wacho kanyo ni entiere ka kada kamano gima dhiere en ni kinde ka kinde magiyiero wawita pisa maduong' kata pisa mar duol matawo yiero pacho ka mar IBC wacho ni ok omor gi wachno kata matin. Wach ma bende anoko makwanga ka wuok kuom Owino Ushanga mar Ugunja wacho ni akwayo mana jopiny kod onagi mondo obed gi kwe kik waketh pinywa ma wahero ka warito chik mar Kenya mondo wan bende warit mwanduwa gi ngimawa. Nano ka Francis Obwanda bende wacho kanyo ni en opek nature mane joka otimo ema pod chande ni opek nature ni to ne en opek nature kit opek machal nade kata kamano nano kanyo ko wacho ni pod ok oyie to kata kamano pod en gi geno pok owito geno kata obedo ni yiero no segole kinde e kita lendo mane ogole gono. Wan bende nyakora RAMOGI wamedo mana luwe kaka weche biro medo dhi nyime e duoko mar ombulu ma 2022 kata kamano wadani yieno wakaw yweyo moro adundo ka waduogo pod wan gi mathoth ahinya ma wahiko ni e tielo machielo mag weche manyien mag yiero mar Kenya 2022 e RAMOGI TV. Wadhi e yweyo ka waduogo wan gi mathoth.
Judith Omondi, Kani Nairobi, Ma Ramogi TV. Tenbob, Ashu, Kinde, Ekomi, Apar, Ikomi, Mahumi. Kwa shilingi 10 tu, Shabiki.com inakuletea nafasi ya kushinda $300,000 kwa jackpot mpya ya Major Leagues. Hii ni jackpot iliyo na mechi 9 kutoka ligi kubwa duniani. EPL, La Liga, Serie A, Bundesliga, French League 1 na ligi zingine kubwa tunazozijua. Play with Tenbob for a chance to win 300,000 shillings daily. Shabiki Major Leagues Jackpot. Cheza na Tenbob. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Mokalo, chenro mar nyako chia. Buke makori chalo manake. Aneno kirwaka gi hotpot. Mato kumari. No idling round. Na ngembe te ni nyaka yubu tudi ka. Kikinyisa ni sechonyori gi mama ukendi chaki tingo riduogo odaka. Tabli ne ga ngona robi. Abi kume be. Table. E piny ni kaka irwakori e kaka jikawi. Nyarkochia, tich ang'wen gi tich abich, saa 1:45 mar otieno, mana Ramogi TV. Nyarkochia. Bein kod penjo mora. Hello, penj laktar. Hello, daktar. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth, wakeloni puonj maleo moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro tero wachiel kachiel e yor puonj. Koro ka laktar oseneni wacho ni tuo mar kansa ma ema bedo ga stage mar 2. Chieng' wuok tich nyaka tich abich, wakeloni lakteche mopogore opogore mabiro puonji gimoro amora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riwri kod Ruth Otieno, saa 12 e penj laktar, mana e Ramogi TV. Samoro inyalo tiyo kod gigo maonge kod mo mang'eny, mabende dendo gi dhongere ni wipes, e golo makeup kata yweyo wang'i. Enjoy View Travel affordable holiday packages. Kenya's #1 travel agent and online booking platform, View Travel offers wide variety of local flights, hotels, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, couples, chama, church groups, friends, or even going for trips to Mombasa, Diani, Malindi or Watamu, Masai Mara, Naivasha, Nakuru, or staycation in Nairobi. Call 0703-254-254. This is Kenya. Dream, explore, discover. Powered by Citizen TV. Have doodles taken over your home? Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doo-doo strike, stop them dead. Get Bolt insecticide today. Machiegni kendo nyako Ramogi bang' wuok e yweyo no pod wadhi nyime gi weche manyien. Jaod bura ma Kimilili Didmas Barasa idhi dinne ka obila kuom ndalo 10. Tok jamin buche kwayo doho mondo mi omed gi thuolo mar medo timo nonro e wi wach mitudego mar nek e odiechieng' mar yiero. Moko kuom jogo ma okwa mondo bed jonene gin jokanyo mag NYS kod apisa mag IBC e kind joneno mamoko. Burani ibiro winji tarik 24 mar dweni ka ninono kama apisi mar jomin wacho chopie gi nonro margi. Tumekubaliana kwamba Brian aliaga kufuatia majeraha mabaya kichwani ndio kutokana na risasi ambayo ilikuwa imepatikana katika ubongo wake upande wa kulia.
Tumechukua ripoti, tumenakili hizo specimens tofauti tumepeana. Wadhi nyake kaunti ma Kisumu nyakora Mugajuang to kalando jaloch marko mar jatend piny Kenya odiochieng' manyoro oganda jo Kenya nonyiso paro mopogore opogore. Unaka jafwambo marwa ma Kisumu Millicent Adhiambo koro miyo waler ewi wachno. Mor kod ilo mane okwako moko kuom jodak ma Kisumu, nyiriri matin to ilando jaloyo e kom jatend piny Kenya ne olokore kuyo bang' jakom mar duol mar IBC Wafula Chebukati lando gai mar UDA William Ruto kaka jaloch. Odiochieng' achiel kende bang' lendo makamano, jora mag Raila Odinga omedo chwalo paki. Jakom mar IBC Mr. Wafula Chebukati lendo manyo timo kend gi commissioner Sareyo ka jowadgi ang'wen nyoseringo mowe ka wacho ni nitie gik manyo timore sama nitieko kweno ma ok odhi kare. Wachni nyomakwa kod buok kendo nye wahore mos ka warito report mar jatendwa maduong' Migosi Raila Amolo Odinga. Kaka wan jogo ombulu nyo waneno ka masinde mag ombulu be nyok ni kare, omiyo kwa yie gigi manyo otimore wadagi mano kendo wadwaro ni ka yiero nyalo timore yo makare to Chebukati kod tim mare olos yiero no maber. Kata obedo ni chunygi omoko, gima duong' ma gichwalo nyime en medo nyayo kwe e kinde ni mondo weche mago ala kod somo odhi nyime kaka pile. Kaluwore kaka matokeo osewuok, anakwa ma jo Kisumo wan wabed mos, nyithindo dhi skul, wang'e kaka wanyalo tiyo tijewa mondo wayud chiemo. Mano kende gima nie pacho, but wahinyore saidi wa joluo, wahinyore kuma dieri, wahinyore ok wanya Mungu makwa wacho, wahinyore ahinya. Biashara koro ok nyal dhi mbele. Kech barabara obedo olor, tindo be ok nyal dhi skul sani. Koro an gima naneno, akwayo jo sirikal mar Kenya ni kuo bedi mondo nyithindo dhi skul, joma tiyo bendo dhi nyime gi tich. Koro madwa wach mang'eny mopogore kanyo to onge kwe moro walamo mondo timre na mondo bedi nikech wan jojo kan nyaka wati nyithindwa nyaka chiem gimoro amora wan kwa cham to mana kwa tiyo matek. Seche ma magi duto timore ka ok wabedo gi kwe onge gima ber mwadhi yudo. Yie mondo wabedo gi kwe kamoro amora ma wantie kata obedo ni rach machalo nade. Let us have peace nikech kokalo kuom kwe emwabro yude gimoro amora mwadwaro. Komachielo jodolo e boma ma Kisumu kotelnegi kod jakom jodolo e bwo duol mar NCC bade ma Nyanza bende ok odong' chien e kwayo oganda jo Kenya nyato oganda makaluo mondo onyak kwe. Akwayo jokanyanam ni kik waketh giwa, kik waketh yore, kik waketh ohandwa, kik waketh utewa, kik waketh giwa e nying politik. Jowadwa politik come and go. Kama bende e kaka ne giloso e wach ma ogai mar Azimio Raila Odinga nogolo dhiambo makawuono ka okwedo godo duoko mar yiero manyolandi. Pod wan gi lit kata jakom Raila Amolo Odinga oluongo press mo winjo gik mowacho KICC to owa matin. But pod ok wamor nikech gima nyo wang'eno dhi wacho pod ok wacho. Anyo ang'eni jakom kowuok to dhi nyisowa ni tich adek kata tich ang'wen wuotho rie State House nikech kanyo kuma nyo waloyo ni wadhi dake. Wakwayo jowa ni kaka Raila osewuoyo no wabiro rito mondo walu mondo haki marwa kaka jogo ombulu ma Kenya ka mondo wayudi mondo mi ng'ama no yombe yo maratero mondo lan kaka ker mar Kenya. Ka en doke yiero mondo wapog ji ariyoge to waikore duto kaka jo Kisumo, kaka jo Nyanza, kaka jo Kenya mondo wadoge yiero mondo koro ombulu bio kwana yo maler. Oganda go omedo ni pod gin gi geno. Gibiro mana medo nyayo kwe ka girito ndamo ma Raila Odinga biro kao bang' kwedo duoko mag lendo no. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Yoko Ramogi kalore koda oganda jo Kisumu oluth kuon otur samedwalo kuon to koponi pod japecho nitie to nitie thuolo machielo mar dok kendo mondo mi many ni to ere kaka inyalo ng'eyo oluth kuon machielo mondo tedo dhi nyime. Kato jiko nyalo tedo kuon. Kato jiko nyalo tedo kuon. Ojiko marom nade ng'eni ine ma kar tedo kata koro inyalo miyo wa ler matut ahinya. Wadhi ane mabe.
Nyakwara mogoda ni wadhiane Homa Bay County bang' wuok Kisumu mondo wawinjane to chal mag weche mag oganda kata pach oganda en mane bang' kanyo oseland duoko mar ombulu mar jatend piny Kenya kod duol mar IEBC. Kabende watudra achiel kachiel gi jafo marwa Alia Beach ma podogo tache chuny town na kanyo Homa Bay town onyiswa to chal mar lwasi mar Homa Bay kotenre gi wechego mag arita, wechego mag kwe gi kawo wechegi nang'o ahinya wach moland nyoro gi jakom mar IEBC Wafula Chebukati kaka noyango ogai mar UDA kaka jatend piny Kenya. Homa Bay oriyo nade Alia Beach? Ali ageno ni winjo wa makare. Lydia penjo ni Homa Bay oriyo nade kendo nyiswa kaka chal mar kor lwasi, weche mag arita kaachiel kod yore mag kwe kata mana mag ohala bende chalo bang' kanyo IEBC olando jalup jatend piny Kenya ma bende nochungo tiko mar UDA William Ruto kaka jaloch e yiero mar jatend piny. Erokamano George Bati kaachiel kod Lydia ayudo makare ka wabiro achiel kachiel ka wantiere chuny boma ma Homa Bay County. Lydia god Bati nyalo wacho ni jodak e county ma Homa Bay County osenyiso lony maduong' ahinya odiochieng' manyoro mane jakom mar IEBC Wafula Chebukati oketo lendo ayanga makoro ne oyango ni jalup jatend piny William Ruto ema koro ne oyier kaka jatend piny Kenya mar abich odiochieng' manyoro. Bati nyalo paro ka odiochieng' manyoro oganda jo Kenya ne rito gi lew ahinya kit lendo mane dhi wuok e kar ombulu maduong' ma Bomas mane ochakore kar sa 9 mocha ochor nyaka sa 12 modhiambo manyoro. Odiochieng' manyoro boma thoth bombe mantiere county ma Homa Bay County chenro mag ohala ne ochung' ka jopiny ongoro wengegi ute fwambo gi keyo mopogore ka girito kit lendo mane jakom mar IEBC Wafula Chebukati ne dhi golo kalure kod duoko mar jatend piny Kenya. Maendi nomiyo ka chenro mag ohala ne ochung' ma ka jopiny ne rito ni to ken kit lendo mane dhi wuok odiochieng' manyoro. To anyalo wacho ni Bati banka ne Wafula Chebukati oseketo lendo ayanga ni koro jalup jatend piny William Ruto emane wuok jaloch kendo yier kaka jatend piny Kenya mar abich. Jodak e county ma Homa Bay County ne onyayo kwe kendo onge chenro moro amora mane anyalo wacho ni orochore nyaka odiochieng' ma kawuono. Anyalo wacho ni banka ne osetim lendo tok sa 12 kod dakika 5 odhiambo manyoro to chenro mag ohala ne ochung' kendo jo ohala mopogore kaachiel kod jogo eko manie sectors mopogore ahinya to e boma ma Homa Bay County ma bende ne log tich mar county ni ne obanogi kendo ji nodok e ude ka ne giparo ni samoro ne tulo nyalo muoch kata ang'enge moko ne nyalo neno kalure kod lendo manogol ne IEBC ne olando jalup jatend piny ne manokawo telo mar piny Kenya mano yier kaka jatend piny Kenya mar abich. Naneno ka thoth dukni ne olor kendo ji nodok e utegi kata kamano onge tulo kata ng'enge moro amora manowuok ka. Gima ne omako dhoga en ni ka sama ne obila timo kachero e kuonde mopogore e boma ma Homa Bay County to rowere manobedo e geng apaya ka go mbaka kalure kod duoko manowuok ne nyiso manobila ni gin god kwe kendo onge tulo moro amora maginyalo muocho kata kethruok mag mwandu moro amora maginyalo dhigo nyime e Homa Bay County. Kendo ne en gima ber mokalo mane waneno ka jodak ma Homa Bay County nodhi onindo otieno manyoro ka onge kod tulo kata koko moro amora manone kata odoko ni ichwang' to ne nitie kalure kod lendo manotim odiochieng' manyoro. Bati okinyi ma kawuono ne waneno ka chenro mag ohala, yore mag wuoth kaachiel kod chenro mamoko ne ochakore yo makare kendo jopiny e boma niendi ne dhi nyime kod tijegi mapile kata doko ni ne nitiere kuonde ma jopiny moko ne erade ka gigo mbaka gipimo ni to en okang' mane mogai mar Azimio moluor Raila Odinga dhi kawo banka ne osetim lendo makamano. Kendo odiochieng' ma kawuono aneno ka thoth jorowere matimo tij bodaboda e boma ma Homa Bay County kaachiel kod kuonde mamoko ne dhi nyime kod tijegi mapile kendo dukni ne oyaw. Mine ma jo asuka ne dhi nyime kod chenrogi mag uso mapile mak mana ni yore mag wuoth ahinya to bus park ma Homa Bay County ne obedo kod ng'ikruok nikech jowuoth ne tin ka thoth jowuoth ne paro ni tulo ne nyalo muoch kalure kod lendo manotim odiochieng' manyoro. To bende inyalo paro ni banka ne ogai mar Azimio ne osegolo lendo koko ni ok orwako duoko manolandi kod Wafula Chebukati odiochieng' manyoro kendo wacho ni koro gidhi kawo okang' mar chwalo ng'ur margi e doho ka giseyo duoko manogolo odiochieng' manyoro nendo. Ne waneno ka thoth jodak ne orwako ote mana migosi Odinga ogolo nendo kendo giwacho mana ni mano e yo kende ma
ginyalo yudo go ratich gi bang' kane IBC oselando jalup jatend piny Kenya ni ema koro yier kaka jatend piny Kenya mar abich. Thoth jodak ma Homa Bay kandi wacho ni nyaka sani onge chenro mar ochokwe ma gibiro dhigo nyime kendo gichiko itgi kendo ging'iyo ni to bang' ka Azimio biro tero ng'ur margi e doho to en ang'o mabiro wuok, kendo giwacho ni ok giikore mar dhi e ndara kendo ok giikore mar ketho mwandu moro amora e kaunti ma Homa Bay kandi kaluwore kod weche mag yiero. Kendo ne waneno ka thoth jodolo ne oro ote mag kwe kaachiel kod mar tiyo kanyakla maneno ni onge rowere moro amora minyalo tigo e rocho kwe kata ketho mwandu mag jopiny, nikech gin magi mwandu ma ji osebedo ka dago, nikech ing'eyo ni bati Homa Bay kaunti kaendi chenro mag yore mag ohala kaachiel kod tije mag pikipiki ma thoth ji osebedo ka dhigo nyime ma kopo ni ng'anyo ma kamano kata obedo ni tulo muoch to yore mag yuto kata ochumi mar kaunti kaendi nyalo bedo piny mokalo. Emomiyo jodak ma Homa Bay ka wacho ni nyaka sani gibiro bedo ka ginyayo kwe nyaka chieng' moro giwinj lendo ni to en okang' mane ma doho biro kawo kaluwore kod lendo manotim odiochieng' manyoro kod jakom mar IBC Wafula Chebukati manoyango ni koro jalup jatend piny Kenya emano yombo yiero manotim tarik 9 dwe ni endi bati. Erokamano nya Ali Abich kuom miyowa ler ma otende kod duoko mar ombulu kod kaka oganda ma Homa Bay ne okawo duoko ni chakre nyoro nyaka kawuono. Lydia paro ni en achiel kuom ranyisi ma ni malo ahinya kaka oganda marno ni kata bed nitiere gimoro ma okelo ng'ur to pod nitiere thuolo mar chiwo kinde ne yore mag chike mondo mi okaw yorgi. Kara paro ni wach ni oganda owinjo ng'e kaka Homa Bay notimo na giriek ng'eni bati e piny Luo iyudo kaka mana dukni madongo mideno ni supermarket gin mag waindi emoketo gi kanyo. Koro pod wan chien e weche go mag ohala matin ma wan gonjo bed ni warito. To kamano nyali Abich koya kaunti ma Homa Bay wabro duogo wawinje into oganda dhi nade ahinya kaluwore gi lendo mimed gol kagi kacha. Mano en singo mar Weche Ramogi. In bende ka in gi paro pod inyalo medo golo kindiko no nambari 36000 ma en namba marwa mar ote machuok. Wadhi nyime Nyako Ramogi. Chiemo ma iuso e tie ndara idhi kum e bwo chik manyien ma kaunti ma Migori okalo e migawo kokalo migawo mar pur. Man kaluwore gi chik mageto neno ni jopur oyudo puonj makare yedhe ma onego gitigo e pur kod pith jamni. Apisa maduong' mar migawo mar pur e kaunti ma Migori Elijah Gambere wacho ni oganda mathoth chamo chiemo ma ok ber kod ngimagi nikech yedhe ma itiyogo e yore mag pur kod thiedho jamni. Ka Jofrey Nyangori to matiyo gi riwruok mar Micro Enterprise Support Program Trust bende wacho ni ber ka jopur tiyo kod yedhe makare wera ni oganda mathoth chamo chiemo ma ok ber kod ngimagi. And that kind of food usually get contaminated. The milk that we get from our farmers, if it's not properly taken care of, then you'll find chances of it being contaminated is very high, and that can result into very serious diseases. So we had to come up with these measures to ensure that what people eat, the consumers, not necessarily what is being exported outside the country and the county, but even what is consumed locally should be safe enough for our people and for our citizens of this county. The moral and ethical issues are now being compromised. Farmers are now contaminating food. They are overspraying food, and at the end of the day, what we get is poison. And what we've had as a result, we've seen quite a number of cases of people having cancer and other non-communicable diseases that you can almost attribute them to the kind of foods that we take. And this is taking away a huge part of our budgets, even nationally. So if we can work together to address this, then we can improve the health of people of this country. Kamachielo Nyako Ramogi juang chenro mag pewe mag ndeke pachoka obedo gi ng'ikruok bang' jotije mag bad migawo matawo pewe go KAA ng'anyo tich. Jotije go ng'anyo bang' tend KAA rem chopo kare dwaro mar ngeso gi osara kaka do ne oseng'ado. Do yande omiyo gi thuolo mar ng'anyo po ne ok ochop kare winjruok ma yande obede kindgi gi telono e higa 2019. Yes.
osebedo ohala maduong' e pinywa kaka jo Kenya. Ng'e mang'eny kuom jopur kod pur. Strawberry dwaro close attention. Kendo odwaro ni seche duto isiki wuoyo kode, imuli amula. Chakre loso puodho, pidho cham kod kayo cham. Kifwenyo gik manyien kod yore mag pur manyasani. Puonjri weche pur mamolo e chiro masani kiuso kendo kinyiewo gik moa e puodho. Magi te yudore pur gi ohala chieng' tich adek saa 1:45 mana e Ramogi TV. Mondo mi iber kod pien del maber, kaw okang' mar koso bedo kod paro madang'ni kata stress. Walter Nyambaga, Kani Nairobi, ma Ramogi TV. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2#. Now. Anyasaye wonte kowa ye ikele gweth kuomwa ratiro bedno kumba kendo jarit mondo ahere ng'ato gi ng'ato abed gi kwe kod loch wamor gi mwandu mathoth e alworawa. Dial *811*273# to get Kenya National Anthem. Shabiki.com is all about jackpots, live games, casino, virtual games, weekly promotions, bet builder, bet share, and 24/7 customer service. It's all about football, basketball, tennis, cricket, motorsport, and so much more. It's all about the big wins, the big moments, and the big bonuses. Shabiki.com is all about you, the fun. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Machiegni nyakora mogajwanga weche mag tuke midhiambo makawuono. Nyinga en James Opondo. Jatend migao mar weche tuke Ambassador Amina Mohamed omedo raka madweche ariyo ne komiti mar ng'adaura ma osebedo katayo weche mag adhula e pacho kae nyaka ne thicho korewruok matayo weche adhula FKF e oboke moyiedhi mar piny owacho mane ogol kod jatend migao no. Komiti no moting'o ji 11 pod biro ta kod jakoma Moriso Yugi ka gibiro chako tijgi odiochiengni makawuono. Moko kuom jogo mantiere komiti no oting'o Mwangi Mudhema en jalup jakom, Ali Amor, Bobby Ogola, Nedi Otieno, Caesar Handa, Hassan Haji, JJ Masiga, Michael Muchemi, Morael Kamwe